Nyasaye manogolo wajali kane wapudha uma kajomoto ene manobiro mochungowa kane wan gi jaote udo buombe. Yawa Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Ngima Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Ngima an ajalino chung'e mbele neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Wete an ajalino chung'e mbele neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Yama kata ka jaju chung'e mbele ni biro neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Ngima kata ka jaju chung'e mbele ni biro neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Mano Nyasaye owuok e piny Ramula dala wabiro kane wachopo piny Kambare jali omakowa wapodha uma chalo jomotho. Jalino chung'e mbele neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Wete Nyasaye wora kochung'e mbele ni biro neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Ngima kata ka kuo chung'e mbele ni biro neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Wete kata ka wecho chung'e mbele ni biro neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Ngima kata ka tuo chung'e mbele ni biro neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Ngima kata ka tuo chung'e mbele ni biro neno ka ng'uono medo. Nyasaye wora kochung'e mbele ni bedo gi kwek gi ng'uono. Kadine bedi Ruoth Nyasaye ok jaka korwa ang'o madino timre ne Jo-Israel mondo wach niya kadine bedi Ruoth Nyasaye ok jaka korwa e kinde mane wasiku monjowa ang'o madino timrenwa e wach sikwa dongonyowa ka wangima. Nyasaye gimiluonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Adieri luonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Nyasaye luonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Manuel luonga Nyasaye polo luongowa gi ng'uono. Manuel luonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Nyasaye luonga Nyasaye koro luongowa gi ng'uono. Nyasaye luonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Ako Yesu oluonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Adieri luonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Ono luonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Iluonga Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Yana tiyone Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Yana mielne Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Weya mielne Nyasaye moluongowa gi ng'uono. Oluonga kuch polo luongowa gi ng'uono. Gi wach Nyasaye kane piny omaka nawinjo ka weche tek e ngimana jali nogoya piny achalo ng'at motho. Mano Yesu Bwana ochunga dier bese koni yien
Wuono waisetho onge wach kata in bendo nyalo chungi. Jo boda boda makala fwayo dukanyo tero mana ji mos jali ng'eny e ndara. Nyasaye biro chungo gandane kako Yesu. Nyokoro moge joang akiani ka ibet kata ka mibet no akiani beta beta ko sete meyo machalo nade ka koro ka en mana haleluya amina awacho ni kinyi makawuono wantiere ka cheno mar ngejo thumbo ibede kod ngeyo ni weno mane montiere kod kinyi makawuono ichiewe yo machalo nade wasekelo ni twak koro sani koro da mana loso matin wacho ni loso kapuoyo ngolo kaliech wantiere ka kod Fred Yenoa inene rupinyo duche mokongo soyo machiegni era mo gitibu kinyi makawuono chiew nade achiew maber wuotho bedo marabora obedo marabora okona mana ni wuok Kisumo wuok e gwenge Masiaya kose gwenge mage Kisumo kanu biro Nairobi otieno manyoro erokamano nyo wawuok nyoro gimoro saa 11 wakwang'eyo wawuok e piny Siaya ge makala kamwa ae kamano manye warengo mwaneno ka Nyasaye okelo mwadonjo. Ayo wacho kanyo ni msalaba ero koro bechope odonje microphone kadi bedo ni okelo sauti mopogore. Aya koro kanyo kandi yo makare. Fred Yenoa en nga? Fred Yenoa en an machung kane. Nyingi nga koro mane mongi gi serikal ongi kamano. Okay, nyinga manie kipande nyikwara Mugia Jwang. Giluonga ne Frederick Otieno Ochieng Wanyuola gi makala Ajandori sub location koro kichopa kala kanyo iridori ka gimidhi ka jakoyo kamidiwo manosewewa koro kanye manitie kamano nyinge ng'eny ang'o miyo wacho mana ni Fred Yenoa e kinde gi duto makoro ni chako safari mar chake karango makoro ni duogo miyudo nying makama erokamano mokwongo ne an kaka ng'ama ne ja apiko ma iwinjo ka wendano awero weche mag apiko mondo amos ja apiko ne nitie kaka ne kana ja boda to nago boda kana tingo gaji to natingo ji ariyo koro fwenyruok no biro na tok kane aneno ka tija ni dhi koda maber mana aneno mondo achak pikipiki nani ni Yenoa kore ma no chomore go kod Yenoa ya kamano koro safari maruwer nyaka sani setime thuolo maromo nade safar na maruwer na wer ga wera kane wanie chokruoge to na nyalo ga compose wende kata ka wanie chokruok maka chokruok gore to a compose wer manyien mapoko wer koro ne thuolo na onge go kendo ok na ng'eyo yo minyalo lo ka ng'ato dhi golo gima wuon Nyasaye wuoyo go kode koro achien ema koro nya chake werni mano kinde gi duto nyakora mo jong mantiere kae kod Fred Yenoa wang'e mana jathumwa odiochiengni makawuono ni en to en ng'a safar mare osebedo machalo nade to nikech saa bende osemkwan saa 2:41 awe mondo mi udhi nyime kod miel kachiel kod wer kamoro moro ma intiere wadogo mondo mi watute kod matho kono ani kama intiere kanyo mano nyinge kanyo no ni Yesu Luanda mane thumno mabiro kanyo ikinde mabiro to bende angi konwa kata kapoko dhi thum mar Yesu Luanda ajali makoro wuok kar kama mano ajali iwache kanyo ni en true story mari kono no mana yo machuo kenango mano timore mawer makama ni golo gimomiyo ne ajali ni owuok ne nitie kaka ne wadhi lemo ne nyarombo moro kane masira mar chandruok mar ajali ni ne nie ode chwore no tur koro kana odonjo wendo to kaka wan waleme duond roho
matakatifu to Roho nonene mopenje gima timore e dalane to wacho ni chuore ni piny. Koro nokawo joote mondo odhi otimne lemo. Koro kano wadhi to nwadhi ji ariyo ka joote duto te to nolewo. Koro jaote udo buombe winja chogo kanyono en jatelo maduong' mar kanisa. Koro kana wadhi ka to walemo to tok tieko lemo to ka koro to wapo nono ka jachien mane wagolo kachacha waromo go e dhorangach kapok wachwalore mabor. Obire kido mar yien maduong' mochung' e dhorangach moloro yo. Kanye mane watiyo kod wach moro ni Ezekiel kane oneno weche matek to nochung' Ruoth Nyasaye nowuoyo kode ni kiromo kod weche matek to chwad lweti kego tiende piny kikwedo gik maricho mineno. Koro kanye man wagole jachien to toke no karam wagole ni wapo ka yo yaorenwa. Ka wagore lam ma wadoka kala to ne wani sipidi nikech ne ndalo kafyu. Gini otimore 2021. Mano kinde ma corona bende ne koka dhi karumo. Mar corona ma koro dhi kurumo no. Koro kanye makane wachopo mbele kama koro warie kambare to wapono no ka waneno gima duong' ka koro geng'ore e ndara. Toke no ka wadonjo kuome to napo ka pacha olal mana akora piny man ne dhoga gi duto te na rege lam maleke na duto te no o ndara. Koro sani kata kinena gi leke to aparo ni jomariek emotimo ma. Koro ajali ni kano maka na rudhora tungu piki nodong' e lweta ma lwete na gi oridhore kama. Koro kwanya mana kan piny. Atieko ndala 4 ka okawuo. Koro toko ndala 5 no ema koro achako winjo aneno ka jilema to koro jiwacho ni omera Nyasaye no konyo jogi. Nyasaye no chung' e mbele jogi. Koro gini kane pacha oduogo tapo ka gini nodong' e wiya to ka jali ni Nyasaye kara kuchung' e mbele ni tibiro neno ka gwetho medore. Kamano. E kama jali ni ajali no wuoke. Yes. Nyakora moge jwang' Nyasaye nyalo ting' kendo nyalo ketie kidenye mopogore to mano bende nyalo bedo neno mari. Ineno mari odiochieng' ma kawuono en mane. Waduogo kanyo kod werno mar Luanda. Ka Yesu Luanda inyamana miyo wago kata kapok ochakete kacha. Miwa miya kapela mare kanyo kiwer kata ng'eni DJ kata jogo mantiere kar kacha chang konwa ni en to ntiere e yo machalo nade kar kanyo. Miwa mana kapela ne. Yono Luanda we awero Luanda kidino wana verie. Luanda we awero Luanda kidino wana Luanda kora vero Luanda kidino wana verie.
Wacho ni mane Kidi Luanda mane jogedo bende oweyo kan oweyogi wacho ni mano bende wacho ni mane mondo duogo Kidi mariwo mariwo korot mariwo korot Kidi mane jogedo dagi makoro sedoko Kidi maduong' makoro riwo korot mano e cornerstone mane joka reject mobedo cornerstone do nyakwara moge jwang wacho ni mano Fred yie Noah yier wacho ni wer makama bende ka koro intiere godo kar kanyo nyaka sani safari ni mar wer wende di ma isegolo duto to kata yie wacho ni wer makoro rumo kata sani gima moko yudi inspiration ka wukani giwuok kure kine makoro ichako ndiko gi kata ka giwuok moko ngocha wuok kata true story kata sigana magino mosetimre ni machielo to akanye to mamoko bende mapono nango thuolo mar winjo kawuono giwuok kure erokamano seche makoro nye story na mar ajali no semia fwenyruok ni kara nitie kaka Nyasaye ka dwaro ng'ato to nyalo biro ni yo ma oking'eyo koro tok mano ema aneno ka koro fwenyruok mar wer obedo na machiegni ka koro abedo kod muma ka puonjra weche mag injili ka wuokie muma kama koro fwenyruoggi koro wuok na koro kata kanindo gotieno to seche moko aneno ka gima wanie chokruok wapako kabisa koro chala ka gima apaka Nyasaye seche ma nindo kawano koro toke no ka gino dong' ewi ata ndeke piny koro kamane kaka giwuok na
Kamano in mendiko wende gi kendi. Ane mandiko wende gi To kendi. safari mar wer jomage mantiere kar kacha ng'eny maber kaka jathum in kata kod manager intiere kata kod producer jogo mantiere kar kacha masiri ano kata bende in gi nyidendi matindo maneno kar kacha bende kamiel mamit ahinya ntiere mine kacha madong mabende ntiere kanyo kamiel jok ma kama gitiyo kod yeyo machalo nade ponono kata ka gin oganda moko ma ning'eyo chon kata niromo kod yeyo machalo nade. Koro jok ma miyo weche go wuok koro yo manaromo go kodgi en fwenyruok ne nitie kama nadhi e time lemo to jaboda manoting'a iluonge ni Wudo Chinjo e piny Kaudha en kanoting'a kanotera Siaya to kanye manawinje korekod gimoro ka gima chalo gimower tapenje ni to gima itimo ni iyudo kure ema nokona ni kaka asebedo ka wiji e chokruoge ne en ng'ama nwalemo go chon but lwenje mag Nyasaye oteke gi joma roweche olwaro ji oko koro en ema notuda kod osiepna moro iluongo ni Lucky iluongo ni Pisga studio ne en Siaya kowuok Siaya koro sani ogowo Bondo enitie Bondo TTC opposite koro gini ema gisebedo ka gikelo na gigi machiegni mondo ma otimore mama no chopo ni kar kanyo mondo mano bende ochope yo moro makare nyakoro moge jwang ne wakoni kacha ni kon yoronwa ote tikonwa bende ni yudowa e yo machalo nade okinyi makano kama tiere karka o yena mondo miakale mane ote mantiere karka ang'ema bende dai kabiro modong ni bende nitie wer moro ma nyalo wero kar kanyo ka mwatieko to ang kapok wadhi kacha koro ni yudi kanye e mbui meki duto mantiere kar kacha mano mantiere Facebook YouTube kod kuma chielo ma inyabedo ni ntiere kacha wakale ote mantiere karka ma or kanyo mone Fred Yeno mantiere kar kae mako jwang David Omondi owacho kanyo ni mar Nyakach Nyabondo asemolo kendo antiere kae adunyora malich awacho adunyora malich kod jatich ruoth Yeno amora ahinya nyarahero pacho owacho ni pole jatich ruoth owacho ni jachienno mane ugolono ni lich ashindwe alano jamasala owacho kanyo ni entiere ka kendo oluwo chenro nyarahero pacho pod ni kodwa ka Afel Kosuda wacho ni my very impressive Eva IV my home church I miss my people mano jog molemo godo dala kacha type C charger uluongore kamano wacho ni nyako to dakane aneka ntiere kar kae wabokelo gi nyakora moge jwang Roy Captain bende ntiere kar kae wacho kanyo luo chenro achiel kachiel kendo koro wacho kanyo ni Yesu Luanda maradieri entiere kodwa kairo kamana ya Afel Kosuda poni kodwa wadhi nyime komachielo wayudo kanyo Jude Matthew wacho ni ruoth majang'wono oting'na umalo kamora mora ma untiere kendo amor kodi jatich Yenoa brother Wilberforce Otieno niko ndani kipole ukeusangwane yeka erokamano nyamurina chieng amen kendo mailongo Wycliffe Otieno amina Papa Alphonse wacho ni atimo mos ne jatich ruoth kuom ajali mane oyudo wende ne gwedha ahinya Papa Alphonse ma bende jathum mar wendego mag luo rumba ma bende oneno chendo kiny makawuono oro ote mare nyarahero pacho wacho ni Roy Captain Nyasaye chieng moro ne pari kuom mako lwet ji don't give up Ward Mary erokamano ahinya Roy Captain oyudo oteno e yo makare kendo ka entie ka kod Fred Yenoa wacho ni Udo Jalamo Fred Mosnara tego mawuonwa wacho ni e buombe kantiere kanyo wacho ni amina wacho ni kinda to ber ahinya adieri amora ahinya mano ja Kisumo Kadongo entiere ka achiel kodwa ote mako mantiere ka Clinton Ochieng wacho ni entiere ka eng'e jothumbewa mano bende gima mantie kar ka olero ni mana ng'ama penjo kar kanyo Calvin Dudi wacho ni agwedhora mang'eny e Ramogi TV wacho ka entiere Ramogi Institute of Advanced Technology Kisumu ruoth omed ting'o umalo ahinya brother Wycliffe Oruko wacho kanyo ni oyawre kendo entiere chenro omora ahinya gi twako kinyi makawuono erokamano ahinya Ben Raymond Stitch wacho ni najua iye wausu lakini en ang'o ma ing'eyo kuom jothumbe wa wantiere ka jothumbe wa ng'e safar mare nochako karang'o thumbe mage ma osegolo to pango dhi kanye kinde mabiro erokamano kuom kete kar kae ka wan kodi achiel kachiel wawacho ni amor ahinya mano jalweny amor an Ben Ander Steve Ramogi ler ote gi ng'eny nyakwara moge jwang ka wachako somo gi kate ang'eny jomoko wach ni marwa ero kwa somo SMS wacho kama amor kod chenro mar piny machopo na e yo makare kan marinde Homabay wawacho mana ni omor kodwa kachiel koda ka Yenoa okokono wa nyinge mano adieri openjo kanyo
ni koro nyaka sani wachomo kama chalo nade e kinde gi nitie jothum moko mapenjore ni wanya chako kanye, safar gin mage, okenge ma samoro jothum ma koka chako da chako inyalo kono gi yo machalo nade, thumbe duto ma isegolo ang'o ma isepuonjori maduong' ahinya e thumbe gi? Gi nyaka achak weche mag thum kod sani ema ng'ama nena kod sani nyalo neno na chako kawuono, but kanyocha ne pod wang'a udinore, asebedo ka gware weche mag Nyasaye. Asebedo ka gware weche mag Nyasaye koro kod sani gima nyalo geno mbele en ni anyalo nyiso ng'ama chunye gombo bet kama anetieni ni mako kinda kod lam ema wang' no keti kikwa Nyasaye gi midwaro to mi. Ero kama na inya jok mada tudre kod weche mag mbui kumora mora jok mo nyalo nyaka namba ni mar simu ang'eyo ka intie thuolo inyalo mana kono gini into kilemo ga chokruoge mopogore kata kede kanye inyalo mana ka thuolo ni mondo mi konwa Facebook, Twitter, ka intie kacha TikTok, Instagram kanyo be inyalo mana konwa ni yudie yo machalo nade gi nying mane ponono kana namba ni mar simu ka odalungi kacha ni kawuono Freddy Enoa de pako kanye to wangi kama wanyalo yudie. Ero kamano kuom namba na and 07 00 258 178 no kendo and 07 00 258 178 ya koro kumpak kichopo ge makala kanyo kichopo ge makala kiwacho ni dhi eromo waro independent kanyo ng'ere ang'eya piny Ndori School Sublocation. Ero kamano Facebook, intiere TikTok, YouTube, wende gi yudo kuonde mage? Wende na iyudo gi kod sani e YouTube idiyo mana Freddy Enoa ti subscribe na kanyo Nyasach kwe kata Nyasach gweth bende gwedhi. Ero kamano ahinya koro Facebook tatiyo kod nying Frederick Otieno bracket Enoa. Frederick Otieno bracket Enoa. Aya nyakora moge jwang' dong koro usewinjo mane kuonde minyalo tudrie koda Freddy Enoa mano e Facebook gi YouTube. Dhe kata mondo mi subscribe porono ka idwaro wende ge magwedhi ka igwedhri kode kar kacha tang' warango ka wantiere kar kacha. Wer mane motiek go mar adek kata mora mag yier kanyo ni koro watiek godo? Wer mutiek go en Remo. Akiani mane ma untiere go kar kanyo DJ manyane Remo kama Remo no nitiere ka isedo Remo wan gi DJ ya Power mano Ben DJ Ben ntiere kar kanyo kendo otudo gi mana yo makare kar ka koro sani wayuda ne wer makamano to Fred Enoa agoniro kamano nyako mido thuolo mar twako dwere mo gi TV oran poch gi pak bende chopne Roy Captain mano miyo odiochieng' makama ochopo kare. Ero kamano ne ja tenda aluonge kamano nikech wuok koda piny nosingo na ni kinde duto obro gowo koda nyaka kama Nyasaye wuon bro chopowa. Agone ero kamano Director Roy Captain, Nyasaye mondo med ting'i malo kuom jogo mimako lwetgi kigole zero gikelo nyake wang'. Koro Nyasaye mondo gwedhi. Poch gi pakna amiyo jadolo na Samson Umo Mbima awinjo ka ng'ato oluoge do buombe. En jadolo gudo buombe mong'ere ga ahinya pinya kala game. Nyasaye mondo gwedhe nikech owenwa thuolo mar tiyo tich Nyasaye. Mose ne dhine jabisoba Jofri mabud gombe afuayo ni kanyo ratega ng'e ni nena Nyasaye mondo gwedhi kama untie. Kanisa na mangima St. John agone gi ero kamano maduong' gisebedo ka gi supporta e weche mag golo kwaya gi mondo mikora chop kama chopeni en kanisa maler moaro independent. Nyasaye mondo gwedhgi ahinya ka achiel kod osiepe na duto manena kod sani amoso uduto Nyasaye mondo gwedhwa ahinya. Ero kamano donga mosie kuyie nata mosie osiepna ma odako koda kamano momiyo kendi ni ponono kangi dok kata ot mose kidok ot samoro kang'oru akimose sana. Ero kamano Evelyn Aweno Otieno Nyasaye mondo gwedhi aneni kanyo. Nyasaye mondo gwedhi embo neni en bendo nena Nyasaye mondo gwedhi amoso Meri bende piny Nairobi ka en bendo kaw mos. Aya nyakora moge jwang' ote mathoth bende mos mathoth kidwaro koro donje Facebook kacha yudwa Facebook Ramogi TV kuonde gi duto ka intiere kodwa achiel kachiel. Ote mawuoro kar ka Nyasaye mondo ritu. George Otieno ote mar chopo kar ka. Kevin Jones owacho ni omora ahinya ento ja Arsenal. Wycliffe Omwai wacho ni to bende nitiere kae yo makare. Aya awinjo mare ote mare donjo kar kanye Facebook mar Ramogi TV. Kata kamano wer mabiro kore mano mara
remo anyinga Cleophas Oluoch chuo Kisumo kanya korma okeu nyaka sango wamie luru wapakuru ruoth ne maruchi makawuone chieng' tich abich kwa wuoka the team gino machunyi ohero Freddy Enoa baba miwa kapela mar remo to koro kwatieko wadonjo kata to walore Sharon Ong'ao donjo ka gi weche manyien mag chal mar fwambo erokamano aya jongima mere monogo mamuso kero kubuok misere konyono dio kanan anayie gembe matimo no ganda Farao rumo anayie gembe matimo no ganda Farao Pinyo dum